Ran migao mateko pionda gi jagoro marita Dr. Raymond Omolo owuok tung' moswo gi josiasa moko makoro seyo jatend piny Kenya William Ruto bang' ogai mar ODM Raila Amolo Odinga remido leo mar jakom AUC yiero manyo bagi e boma ma Addis Ababa Ethiopia. Jatelo koni Ruto temo gi yore duto mondo mi ne Odinga oyud komno, kata kamano ne ok oyude. Gilose kaunti ma Homa Bay e skul sekondar ma Siburi. Bang' ogai mar ODM Raila Odinga rem yudo kom mar AUC e yiero mane obagi gi kodera mokalo, jotelo mopogore pod dhi nyime gi pako jatend piny Kenya William Ruto kuom ne chung' motegno gi Odinga ng'we laro komno kata bed ni ne orem yudo lemono. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi okoni Ruto ne wuok oko motegno mondo Odinga ne yudo komno kane okwero joma wacho ni chal kagima jatend piny ne owuondo Raila Odinga lemono, gino mano miyo rem yudo komno. The splendid performance that Baba registered is something that we must be proud of. But more importantly, President William Ruto did whatever it took. He went out of his way and worked tirelessly to ensure that Baba clinches the position of African Union Commission chairmanship. So even though the results came out the way they came out, we cannot forget the work that was put in by President William Ruto. And if there's anything that we have come out with from this exercise, is that President William Ruto is a dependable ally. Wandayi mane lose skul primar ma Siburi ka chud bura makarachuonyo e kinde nyasi mar yawo kar nindo mar jopuonjre ma ogar kod Kenya Pipeline ne okoni kinde ma jatend piny Kenya ne manyo ombulu ne Odinga, to nitie kweth moko mane temo semo jotend pinje Afrika makoro kono miyo ging'e jogo ma ginyalo mako go osiep. Wang'eyo ni osiepewa gin ng'ano giri, to kuom adiera makende President William Ruto en osiepwa makamili, nikech kane owacho ni osiro jakom Raila Amolo Odinga to timo kamano gi yore te kwa hali na mali kuom chakruok nyaka giko. To yiero bende omiyo wang'eyo jogo mok dwanwa ber, ok kamano. Masaba ne President Ruto campaign jakom Raila to gin to gidhi tenge gisemo president mamoko mondo kik gon Raila kura. And therefore I want to appeal to our people to continue supporting the government, to continue working closely with the government, and to ensure that this working relationship yields results in the manner we are seeing it do. Jagoro maungirore imegao marita Dr. Raymond Omolo gi jadu bura masuba South Karoli Omondi mabende no yoro e kinde nyasi no ne okone jo yara mag Odinga mondo kik chuny gi tho kata doko ni ne orem yudo komno. He did what it took him to do to support the former Prime Minister. It's unfortunate that that was not successful. But there is always a silver lining in every situation. We learn our lessons, we move ahead as a country, and it is incumbent upon every leader in this country that we work together for the benefit of all of us. Ane jotelo mathuruaka nyaka wati kanyakla gi jotelo mamoko moseyier Kenya ka. We should not lose hope. We should not give up. We should encourage our leader Raila Amolo Odinga to stand tall, to look forward to a bright future, and to be confident that we are truly behind him, whatever the outcome of that result. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa mbele jago moro ma jahigni 40 ongadne buch twech mar higni 150 bang' doyude kod ketho mar nego nyithinde 3 ma johigni 5, 8 kod 12. Nek mano time higa mar 2019 e gwenge ma Lelaitich e kaunti ma Bomet. Bernard Kipkemoi Kirui oyangre ni no nego nyithinde 3 go e kinde mane nyithindo go onge pacho, kata kamano doho yango